En geno maranirio makare nyakoram gajwang kabende en sapar mamidiambo waikoni weche manyien manayo machok kende chendo ni mar kagi kacha nyinga Lydia Okeyo machigni. Jatend piny Kenya William Ruto kwa jopur mondo mi ojiwre e kinde ma piny owacho ochwalo mbolea manengone oyueye kor gwenge mathurka mbolea makore uso shillings 2,500 kuom gunia mano mar kilo 50 koya bei machon mane en shillings 3,500. Ruto nolero ni nyaka ne koth chak chwe pacho ka piny owacho osechwalo gunde milion 3.5 mag mbolea e counties 40 mathurka kalore kod kit kodhe kod kit lowo e counties mapachoka. We shall begin to immediately bring down the price of fertilizer from 3,500 to 2,500 per 50 kilogram bag beginning yesterday. And I'm told that yesterday alone, 34,000 bags of subsidized fertilizer were sold to our farmers. And this is for the short rains now that is going to begin next month all the way to December. Since fertilizer is the game changer of our agricultural productivity, this should translate to higher production in the next planting season. I encourage farmers to embrace better and greater use of fertilizer to increase yields in the coming seasons. Emago motendre ko twak nyakoram gajwang mano michan bag kinde kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance gi piny Kenya karatend piny Kenya riwruok mar Kenya Kwanza gikone koro oyango nying jogo makoro dhi chungnegi e twak mar kwe kindgi kod kwethno mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Koram gajwang magi e nyingego bende koro dhi chungne kweth mar Kenya Kwanza kweth mar piny owacho twagno mano mabende koro idhi bedgo Kimani Chungwa nyeta ni kweth mathoth e od bura mamalo odhi bedo achiel kuom jogo mabende koro dhi bedo piny kendo twak gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance wi mago mabende oriwo moko kuom dwaro magisebedo ka gin dwaro nyam dwaro ma kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance bende gisebedo ka gipedhe nyim piny owacho. Jokanyo ma Kenya Kwanza bende oting'o Aaron Cheruiyot maneta en kweth mathoth e Senate kabende wantiere kanyo gi jatelo machielo mabendo yiera mabende dhi bedo piny e lo Kenya Kwanza mano Cecil Mbarire masani en jakom don bura mar UDA en bende dhi bedo achiel kuom jogo mabende koro dhi goyo mbaka e lo Kenya Kwanza. Bende wantiere kanyo gi Hassan Omar maen jalup jakom duon burano mar UDA en bende odhi bedo kanyo e twaka midhi bage kanyo gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Jatelo machielo en Katrina Wambilianga maen jaod bura ma county ma Bungoma nyakoram gajwang en bende en achiel kuom jotelo go bende koro dhi bedo pinya mar goyo mbaka e wi mago moting'o koda ka yiera pisas mag IEBC moting'o wechego mag CDF kata omenda mar somo bende chwale kor gwenge mathurka nyakoram gajwang bende gidhi go mbaka e mano moting'o koda ka keto apisi mano mar jatenda kweth maketo piny owacho tesre kachiel gi jotenda migepe mano e chal mar weche kotenre koda mago mag yiero mag jotelo mabende koro nyakoram gajwang dhi bedo piny kendo twak e lo Kenya Kwanza twak midhi bage gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Atere nyake county ma Migori migawo ma thieth e county ma Migori oyango muoch mar tuo mar nyaldiema bang' jadek oyudi kod tuono. Jatend migawo ma thieth e county ma Migori Julius Awuor Nyerere wacho ni kuom jauchiel mano opim adek kuomgi oyud kod tuo mar nyaldiema. Nyerere wacho ni kaka migawo ma thieth giseoro apisas mag thieth mondo mi olu familia mag jogo moyud kod tuo mar nyaldiema mano madhi nyime kod pim kaka yo achiel mar geng'o landruok mar tuono. Omedo ni gisekawo okenge mathoth mar geng'o tuono ni ma oting'o chiwo yedhe mag thiedhe ne oganda ka koro okwa oganda mondo rit ler. Tend migawo ma thieth e county ya Migori bende okwa jogo ma uso chiemo ka wuotho godo mondo mi ochung' matin nyaka tuoni mar nyaldiema rum e county no. Waseketo gi tenge thieth gi yudo to ok ne giluor ahinya nikech jok mane obedo admitted gi ibiro gol gi machiegni gidhi maber. Wadwaro ni jomodong' kik bed ni nyaldiema nyalo yudo gi nyaldiema komaki tiking'o ni kamiaye be olil. Wadwaro ni kamidake cho bedi kidhi konyori dhi e cho oko pi mimodho nyaka bed thiedh maber ka ok inyal chwake kionge yien tikawo biro e osiptal to wamiyi yedhe minyalo tiyogo gi pi
mondo wageng' gini. We've released our teams. We normally have surveillance teams at county level, at sub-county level, and at facility level. So these teams are out there, even looking for any suspected diarrhea, not really cholera, because any loose stool that is passed by our people, they are looking for those people and reporting to the nearest facility. We are calling upon the heads, the principals, and the managers of the schools so that they can be vigilant and take preventive measures, hygiene measures, especially in food preparation. Kapodwang'io mag motendre kod tuono mar nyaldiema nyakorom gajwang' piny owacho lando chako chiwo chanjo ma tuo nyaldiema mibiro tim e udi chirni kanyakla kod skunde mathurka. Piny owacho koro geto ji 1.7 gi chanjo no michiwe dhok ne nyithindo kanyakla kod joma dongo e dweni mar 8 kochakre kiny nyaka tarik 12 e kaunti za Boro Mathurka. Tielo mokwongo mar chanjo ni nochopo ne ji 2 million e counties ma Weche, Tana River, Nairobi, Kajiado, Homa Bay kod Marsabit. Tuo nyaldiema pacho ka nomuoch dwe mar 10 higa mokalo manomako counties 26 ka nokelo tho ne ji 196. Chanjo no landi ne owinjo chiwe nyadiriyo, kata kamano kaluwore kod nok mare piny owacho biro chiwo mana dose achiel kende. Has granted us 1,533,199 doses of the oral cholera vaccine for our upcoming campaign, which is scheduled to begin tomorrow, the 3rd of August 2023. Our focus will be on 8 most affected counties. And these countries are Homa Bay, especially in Suba South. In Kajiado, we are looking at Kajiado East. In Marsabit, we are looking at Moyale, Kamkunji and Embakasi Central in Nairobi County, Wajir North in Wajir, Mandera East in Mandera County, Machakos and Garissa. Chanjo mar cholera ni wachiwo dos achiel kawuono ka watimo chanjo ni. Koro dos achiel miyo ji immunity for at least 6 months. Koro ibro yudo protection for the next 6 months bang' kiseyudo chanjo. To mipango mar chiwe another round, we are podwa apply for vaccines. Koro kwa yudo chanjo moko wabomedo chiwe. En chanjo mimiyo ji e dhok. To wayiero counties aboro gini wachne gin gi cases mang'eny ahinya mar cholera chakre ne tuo mar cholera chakre last year October. Jatend migao mar arita mapacho ka Kithure Kindiki olando ne piny owacho koro biro chiwo arita ne jopuonje gwenge marita onjaore. Kowacho ni jonjore osenego jopuonje 37 yare higa mar 2011. Kolose mbele committee mano mar somo hewi arita jopuonj. Kindiki wacho ni gisedaro jopuonj mantiere gwenge manjore ogoe tach kaka Mandera, Wajir kod Garissa. Omedo ni gitwako duol matiesi mar ekinda mamoko chiwo sir mar somo na jopuonjre gwenge makono mondo mi gidonjie tij puonj. A number of threats in northern Kenya. As you are aware, as late as yesterday, we've had an attack at the upper coast in the Lamu area, at the intersection of Lamu and Tana River. And in our assessment, we have intelligence that the presence of terror elements has increased in that region in the last few months for reasons that are beyond Kenya, because there are reasons which are external, emanating from activities in Somalia at the moment. And therefore what we have done in that general region, we have taken the decision that all teachers will be evacuated and pulled at safe points, and then they will be escorted to and from school until we flush out the current threat. Kapodwani sekta no mar somo nyakorom gajwang' jopiny ogolo paro mopogore wi okang' mar piny owacho dwoko chien kwan kit puonj mag CBC. Jogo morwako chenro no wacho ni koro ting' ne jopuonjre odok chien kendo miyo gi thuolo makare matiegore makare. Mamoko to wacho ni ne gisechulo omenda mar somo kendo nyiewo buge ne jopuonj kata ne puonjgo duto te ne gisetimo.
Aneno ka nitie fun moko mane bende gikonyo ji. Nitie kuonde moko ng'eni somo ni ne en gima nobiro mawendo. Tananeno kane sama ne joma nitie sani campaign nowacho ni biro gol, lakini kane giwinjo wach mane joka wacho nyoro kata mane gikelo nyoro, kuonde moko fungruok nitie ne jonyuol. Nikech somo ni kuonde moko ne opek ne jonyuol, ne en garama ne janyuol. Nitiere kama nyocha nyithindo winje matek kabisa. Gik moko ne tek ndwari, isomo gik mang'eny kabisa to wich idwaro mondo mak gi te kendo ikelo gi e penj gi te. Nyo kelo lwar mang'eny, be nyo kelo buok mang'eny nyithindo. Mano miyo nyithindo mang'eny ka nyocha gika mondo gidhi gitim penj, moko koro ne wang'o dormitories, moko ne wang'o class, nikech wich ne nono komako gika te. Tidwaro ni percentage machalo kama manyaka kal. Nyithindwa biro somo to sombgi biro bedo kayiem nono. Emomiyo wawacho kendo wakwedo report manyochiw gi komiti manoyier mondo mi ochiw report. Nomiwa location gimoro amora nomiu mondo mi otim. To kare tich manyo timo tich mane? Nywa wono nyalo kelo Kenya obedo gi ndhathe. Onego wayude minister machalo gi former minister manosenindo, Nyasaye okawo chunye oket kama okwe, Magoha. Machanje minister makata tong' dinye bed sani. Ok apar ka somo dine orundore yo morundore goni. Subjects ne gin 14 to giduogo gi nyaka 9. Ing'en seche mikao gimoro tiketo kuom nyathi 14 gi. Jonyuol nyose garamia onyiewo buge, onyiewo ang'ono, then unukao gigi uduoko gi 9. Koro sara ma janyuol osedhi e kande ibo duokne. Koro akwayo sirikal ni kapok otimo gimoro onego bed okuongo bedo piny mondi. Duoko subjects go ka gigol 14 nyaka 9. Mano podo kokonyo janyuol. Nyaka sirikal kaw ting' mago mag chulo gigo midwaro. Kendo nyaka sirikal kaw ting' machulo but pesa mar yembo program mar CBC no. Sani koro kendo koro idwano kethe ni CBC no ok long'o. Samo kethe ni nyithindo manyose degree junior secondary gidhi ketgi kanye, gidhi land where? Ana kwa government no kuongo onon matut that report to kiko make decision eno won. Atere Vihiga jokuoge moko nomonjo kendo kwalo weini mag stima kod masinde mag auja e ute lamario mayudre gweng' ma Emuhuyu e kaunti ma Vihiga. Jodak wacho ni jokuego nomonjo kanisa mar Salvation Army kod kanisa mar Pentecostal Assemblies of God otieno mane piny orugodo kawuono. Wachore ni jokuego nobulo dumb kanisa kagitiyo gi yiend bandera mag kanisa no kapok ne giringo magilal Meru. Jotan kanisa go kod jodak makono kwedo wach kuono kakoro gidwaro ni apisos mag arita otima pedha ne joma thoro uso weini mag stima ma ok opuodhi kendo kawo ne joma uso weini go okang' mar chik mowinjore. Siku wakavunja mlango akaingia ndani na kisha kuna vitendo wamefanya pale ambazo si mzuri. Kitu cha kwanza wameng'oa waya za stima ambazo zina service pale kanisani na wamechukua muti wa bendera wakawasha moto ndani ya kanisa na hapo pia wamechomea hapo mahindi. So wamechukua mpaka na meza ya kanisa wamechoma hapo wakichoma mahindi. Huwezi ingia kwa kanisa alafu ufanye kitendo kama hiyo, uchukue vitambaya mchomee mahindi hapo, mchukue hiyo kijiti ya bendera. Hiyo ni kitendo kingine mbaya zaidi. Hata kama we ni mtoto na unaenda kwa kanisa, afadhali ujitafutie mwenyewe, uende ulimie mtu kwa samba, hiyo jaso yako utoe ndio upate chakula ya siku. Hiyo tulikuwa na huzuni zaidi. Tena tumehuzunika sisi wenyeji wa mativini. Vijana wajigeuse, waende kwa makanisa, waombe Mungu. Si wao wakitembea wakifanya vitendo mbaya kama hizo. Lenye tunaomba watoto wetu ambao wanafanya haya maneno wabadilike. Maana hizi ni siku mbaya. Akisatenda hivyo kwa kanisa, hata kwa nyumba atatenda na uwe mtu kwa nyumba kama anaiva vitu kama ya kanisa, kama vitambaa vya matirisha. Tumeshangaa. Epautu Kenya koram gajwang japonje team mar volleyball mar jok mamine mapacho kai Malkia Strikers Paul Bitok sani wacho ni okomor giduoko manyocha Malkia Strikers oyude piny Ufaransa. Malkia Strikers nyocha olose 3-0 gi Colombia makoro duoko piny rang'iny mar gi Afrika. Malkia Strikers wuok kawuono Ufaransa ka gidhi